ne ging'ege mag chame to koro sani kaka king'iyo kae wach mar thieth ni opogore kidienje ariyo. Nitiere ma pod odong' gi sirikal maduong', nitie moko manie counties, tich moko manie counties. De ber ka odok e sirikal maduong' te koso weye te mondo odhi e county mogi we poge diere kaka gipoge diere. Gima temo ng'eyo ni king'iyo kaka governance osebedo gi wach mar healthcare ni, governance ong'eyo kendo lony e gero ute mag thieth ama kendo ging'e launch gi kabisa. Koro kiwe negi infrastructure aspect mar healthcare to bodhi maber nikech sasa ma gigedo gi launch jopiny neno, lakini ute mogergo ka onge jothieth gi to ka onge yath, onge masinde mag thieth, to gima dhi konyo go onge. Omiyo waneno ka thago gimidhiero mar jo healthcare ni onyalo bedo maber ka wan gi giluongo ni Health Service Commission kata mana centralized management of health workers. Nyoro aneno ka president owacho ni gidwaro activate giluongo ni KHRAC, Kenya Health Advisory Council, ni mar giyudo ka midhier ni ng'eny e counties mathago jo thieth to thago counties. Mano line maber ndi mar loso kata activate KHRAC. Gima tek en mana ni onego bed ni mshahara machulo jotich bedo kuno, onego bed ni ndiko jotich bedo kanyo, ni mar ka igadhi igni madhi to jotich ok ndiki to pod midhiero bobet. Lakini kwa bedo gi decentralized body, budget mar healthcare bobedo modinore mar jotich, kaka wan gi mar police, kaka wan gi mar jopuonj. Manyiso ni higa ka higa inyawachi ni nyandik jotich jo healthcare 20,000 kaka ne governor the president promise. Mano ko nya timore higa ka higa nyandik jotich maber, nikech ino ka sani police ndiko higa ka higa, jopuonj ndiko higa ka higa, lakini onge sama wacho ni koro sani wandiko jothieth mama poko timore higni 10 mosekadho gi. To dong' mano be kama wach moro be chak wuok en ke